Erokamano Nyakaramogi kuom keto Ramogi TV en thuolo machielo ma wan bende waikore makare gi weche manyien mag migago mabiro ni kowuok e chuny boma ka kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo wawinj mago ma wamiyo pek. Kuna multi-agency team we have the CSOs who've been here from yesterday, and then the Red Cross Samboko wameweza perform matters of first aid, including the county government of Mombasa in terms of health. Chenro mar manyo ringre ji adek manye yionimo godo e dho nam Machuda Mombasa dhi nyime. Dul matayo yiero pacho ka IEBC oyango ni kwan ma ji mosewuok oko ma ndikruok ne luto ombulu pod ni piny. But this crown is going to the greatest of all time. Faith Kipyegon wins the mile in the fastest mile ever run. Jang'wech mathiring'inyi Faith Kipyegon otieko higa gi loch e piem mag athlon e boma ma New York. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Duol matayo yiero pacho ka IEBC oyango ni kwan mar oganda mosewuok oko ma ndikore kaka jolut ombulu pod ni piny. Kaluwore gi IEBC, gigeto mandiko kwan jolut ombulu manyien maromo 6.3 kata kamano nyaka chop giko ma jumani kwan duto ma jogo mosendikore kaka jolut ombulu gin mana 20,754. Kaunti ma Nairobi emotelo gi kwan mamalo ka gisendiko ji 4,804 kiluwe machiegni gi Mombasa man gi kwan ji 1,379. Kaunti ma Siaya osendiko jolut ombulu manyien maromo 564. Kisumu osendiko ji 376, Homa Bay 156, ka Migori osendiko jolut ombulu manyien 224. Moko kuom jod bura owuok oko ma jiwo apisas mag okwach kich mondo otim mapiyo e nonro mar ute thieth kod jogo mawachore ni koto okumba mar thieth manyien ma SHA ka giloso e skund primar mag Ituburi mayudore Mbeere North e kaunti ma Embu. Giwacho ni ok en ranyisi makare ka moko kuom oganda kwalo omenda makonyo jotuo. Bende gimedo ni mano en achiel kuom yore mag rocho jatend piny William Ruto. Gidwaro ni obila kod apisas mag okwach kich mondo okaw okang' mager mar mako jogo eko michich godo ni timo timbe makamago. Kuna kesi inaendelea ya kufuchwa kwa pesa ambazo zimetolewa na SHA kuweza kusaidia hao wananchi wapate matibabu, wapate dawa kule, wapate reagents ya lab na mambo mengine ya matibabu. Madam DS wetu, tunakuuliza kwa unyenyekevu. Pengine mtu atasema mimi si jukumu langu la oversight county. Na ni ukweli si oversight county, lakini ile vitu inahusu wananchi. Kwanza zile za afya, za SHA. Rais anatusiwa kila kote akiambiwa kwamba SHA haifanye kazi. Na kama SHA inafanya kazi na pesa imefika, alafu wale wafanyikazi wa county wanakuja kufuja, tunataka kuwauliza mkamilishe hiyo investigation na tunataka kuona hatua ikichukuliwa. Ilisemekana hiyo pesa itumie kwa hiyo health center to develop the health center, to buy the equipments that are not there, to buy the medicine so that we can be able to improve the medical care of our citizens within that health center. Lakini tumesikia hapa Uasin Gishu ati pesa inatoka SHA inakuja kwa facility alafu inapelekwa reverse inarudishwa kwa county government. Watu waende wakule. Hiyo hatuwezi kubali. And we are going to, nilisema unaweza kula kitu ingine lakini usikule pesa ya wagonjwa. Jatendo mara pile pachoka Daniel Musinga ojiwo oganda jo Kenya mondo kik bi yier jotelo machilo mar mibadhi mieno e yiero ma higa 2027. Maluwore ni mibadhi e achiel kuom gigo mathiro ahinya dongruok ma pachoka. Omedo ni oganda jo Kenya nigi ting' mar yiero jogo manyalo tiyo makare ahinya to kaluwore gi kaka katiba ma pachoka dwaro. Public service is a sworn duty to serve every Kenyan without fear, favor, bias, or ill will. And until we have leaders who actually care about this country
And it's almost like a case of the chicken or the egg, you know, and I think for the last 15 years, we wondered then what needs to come. Now we have the constitution, so how do we get the leaders? I feel that we really need to be bold enough in the subsequent elections in the next 2 years to just get the right people in office who will then appoint the right people in office. Our country actually deserves better leadership. Be it the president, he deserves a great leadership team that is working towards making the country better. Be it the leaders, they must be accountable, as we have discussed today. The moment that we are all confronting and facing now, both in America and here in Kenya, is the same problem. So I'm not coming tonight with any special expertise on how America did it 250 years ago and how we can export everything that America does and bring it to this room, because as you know and are well aware, America is undergoing an enormous identity question and crisis. Dag pige manoger kod piny owacho ma kaunti ma Migori kokalo bwo chenro mar Financing Locally Led Climate Action FLOCA kelo geno n'oganda mating'o kendo kedo gi tuo mar kachocho e sub county ma Suna West kod Nyatike. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Gwenge mathoth e kaunti ma Migori osebedo kod midhiero mar tuo mar kachocho, tuo ma bende landruok mare osebedo ka itudo kod pige molil ma oganda osebedo katiyo godo. Sub county ma Suna West kod mano ma Nyatike gin mago ma tuo osebedo ka thoth kuom higni buora kalore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Kata kamano pige masani okuny kod piny owacho mar kaunti ma Migori e bwo chenrono mar Financing Locally Led Climate Action kata FLOCA koro kelo geno ma tiko tuo mar kachocho kod tuoche mamoko ma ikelo kod pige molil. Gweng' mar Otonglo e sub county ma Suna West en achiel kuom gwengego ma okunye pini e bwo chenro mar FLOCA, pi ma bende sani osekonyo jodak e geng'o tuoche ma ikelo kod lil mar pi ma oting'o kachocho. Ka japok pigno biro ne waomo pi Ongoche. Ongoche kanyo gima sida man wanene en pi achiel, en dhok modhi. Pigno osekonyo sasa. Pigno osekonyo mabor. Kata ni king'iya kaka an ajaduong' sa dogo ne kaler kabisa. Pigno miyo bedo maler nikech aluokora e ot. Okadhi aora. Hatuathiriki sana tena na mambo ya diarrhea, dysentery, bilharzia. Hiyo kidogo imepungua kabisa. Kao kalo kumpi moga buche mar FLOCA, Lydia Koth, menje dak, ma Otonglo sani nyalo yudo pi mar fereji e dhode. Ni kano kele, to nowacho ni ng'ama nigi teko nyalo ywa pi e dhode. Koro kila dala ka dala nigi pi, kata kidhi dala cha nitie pi. Kidhi koni kuonde gi te nitie pi, kiwuotho ibiro yudo ka pi nitie freji. Ma pok oywaye to nyalo tiyo tiagi ma idwaro ma piny kocha nitie kucha tap adek. Ma joma pok oywaye to tiyo godo. Akoth wacho ni ande gisebedo mana ka gitiyo kod pige molil mowuok e aorano mar Ongoche ma bende oseyangore kaka mano ma pige oting'o tuo mar kachocho. E seche machien kane pok oyudo pi to ne waumbo aora moro iluongo Ongoche, to en aora marach, pige no rateng', pi nok wayudo maber, kendo seche go diep gi ng'ok ne ng'eny. Ka opogore kod tiyo kod pigni ma okuny kod piny owacho mar kaunti ma Migori e bwo chenro mar FLOCA e gwego mag Otonglo, pini bende nyaka sani koro oganda tiyo godo e puro kothe mopogore opogore. Watimo kode pur mar alot sukuma. Tunatumia kwenye mashamba madogo madogo kama hizi za mboga, nyanya, hizi kitchen gardens. Kata bed ni pige gi malo 30 ma oger ka okalo kuom chenro mar FLOCA osekelo lokruok, oganda wacho ni pontie lokruok ma gidwaro. Ne gimiyowa tank nigi miyowa tank mayom mapore. Nyaka nyoket tank ni ka osepore didek to jobod madine gidine nitie kuma gikae pesa gidonjo fukegi gi sida mar storage waonge go. Na hata hii yetu ambayo ni 7 meter cubic per hour baada haitoshi kwa sababu tunataka iwafikie watu wengi, lakini hata hiyo tawa mahali hiyo size ambayo waliweka ya tawa haitoshelezi kwa sababu wameweka 6 meters high ambapo tunaitaka tungependa iwe 9 meters high. Eseche ma oganda Porten County ma Migori kuom gedo mag pigegi ma opogore ma bende koro konyogi, ywak nitiere e yo mamoko kuom pigegi bende koro itayo godo. Koro sani ndi pigni ndi konyo ji sawa e gweng'ni. Koro gima ne wakwayo nitiere kuonde moko ma pok pipe odhiye.
wabro kwayo ni koyie to mondo konyo mondo pipe odonje mier duto. Ywak osebedo kuom committees mane jopiny oyiero mondo koro taa pigegi ok tagi eno makare kendo miyo oganda bedo kod pek e yudo pisa ma gidwaro. Pi manokuny kod piny owacho mag kaunti ma Migori e gweng'no mar Obama e sab-kono ma Wendo en achiel kuom mago mamoko kuom jopiny koro ywak ni kamiti manoyie mondo koro tae ok tae yono makare. Paro ni management joma noketi kech ne en gima noyier gi community e under management no to nitie joma tiyo kigin giwegi gi dwachgi. Pi inyalo yaw sa kata 2:30 otieno ma jopiny already osenindo. Koro miyo jomoko ok nyal yudo pini. Tiyudo ka samoro ng'at achiel ma samo jatelo no ema pigni dhi ne kuro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruoge mag piny owacho ma gin kaachiel gi Kenya Bureau of Standards kod duol makero gi mibadhi e pacho ka EACC oyudo thuolo mar tiyo gi nyisruok mar jopur yo Kitale e puonjo jopiny e wi gigo ma gitimo kod okenge mag neno ni jopiny ok oroch ratiro maggi. KEBS owacho ni gisejiwo pedha mag seto gigo ma ok ochopo e rang'iny madwarore to moloyo kuonde tong' mag piny Kenya gi pinje ma libamba mar neno ni mwandu duto manie chini ma pacho ka ochopo e rang'iny mopuodhi. Gie kindeno ero EACC oywago nok mar maling'ling mawuok kuom jopiny manyalo konyogi kedo gi mibadhi. Gilero ni gichiwo ng'eyo ne jopiny kaka yo mar neno ni jopiny ochiwo maling'ling manyalo konyogi e rakore gi mibadhi to moloyo sekta mar piny owacho. Community tuko na COMESA, tuko na hiyo free trade. So kuna bidhaa mingi huwa inakuja, lakini ni mandate yetu ama ni kazi yetu kushughulikia ensure whatever is coming in a meet your standard. Substandard products in the markets actually affect livelihoods, and it can even affect human life, because when you have a product that does not meet the standards, it can affect human health, it can affect the environment. We want to encourage them to report corruption. As we speak, in the last 5 years or so, we have recovered assets worth for 34 billion Kenya shillings. We have secured over 400 convictions in court. Kwa hivyo niko hapa kuendeleza mandate ama mkataba wa tume na wananchi wa Kenya katika vita dhidi ya ufisadi. Sikul ma St. Joseph Nyang'oma ochako chenro mar pidho yiende milion 1 e bwo thuolo mar dweche 6 mabiro. Chenro ma kamano wachore ni biro konyo e bero alwora e gwengego kaachiel gi bero chal mar kor lwasi. Kaluwore gi chenrono, oriwo koda ka jopuonjre kod jodak ma alwora mar sikulno kendo gigeto medo chiwo puonj ne oganda mopogore opogore e wi ber mar rito alwora. Our forest cover is so low, and we have to combine efforts to improve it. And so we will work with all organizations. There's an organization that has promised 3 million shillings. We will work with the community leaders, and we will also work with the Kenya Forest to make sure that we have seedlings, to make sure that we improve some of the forest cover, and especially fruit trees through agroforestry. I cannot live without telling you about the social health insurance. Hapa Siaya, idadi yenyu ambao wameingia social health insurance ile tunaita SHA is only 45%. Nataka kila mtu hii county aende ajiandikishe kwa social health authority. Tujaribu juu chini taji ya kusema ya kwamba we are one of the least counties with the least number of trees. Yeah, therefore, it can be a thing of the past if we all work together, and it is possible. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jana Maus Ngege kanisori Karungu iwacho ni ikete mane Ramogi TV e thuolo ni iwacho ni gin kod opondo jamanyala kani aneko kod Dr. David Oyier ma Sukari Industry. Dr. Duk mar Rodi Kopany
wacho ni chunje jowa ojoggi kao kura kaluwore gi kaka parties magwa ma wahero dwanyo waga e nominations. Jalmok udwar emilando nuno yombo mano semono jotendwa tiyonwa abedha emomiyo ji ok dwa kao kura. Wadhi e yueyo kik idhi mabor, pod wan gi mamoko. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703 254 254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited keloni fuongruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom ceiling 396 mita. Brick tile kuom ceiling 456 kod Roman tile kuom ceiling 500. Wakeloni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 07222 63 83. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mara wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Machiegni kendo jalub jatend piny Kithure Kindiki okwayo rowere mawuok e pinje mag Afrika kod pinje ma Warabu mondo obedi ong'ala manyime mar kelo lokruok e weche mag telo gi achiedhnade mag uchumi. Kanotwa gi rowere e romo manobagi e boma ma Kampala e piny Uganda, Kindiki nopuoyo rowere kuom kelo lokruoge tiyo gi mbui gi chike mage kata cybercat ne lokruoge machalo kaka makedo gi futo mar yamo e kor lwasi kod mamoko. This is a platform where the voices, ideas, and aspirations of the young people converge to shape the future. It is a forum for solidarity, bringing together two regions with historic cultural and trade ties going back into centuries. It is a platform for innovation, amplifying youth voices in technology, climate action, governance, and entrepreneurship. Your Excellency, this forum is a bridge for collaboration, linking Africa and the Arab world to co-create solutions for peace, prosperity, and shared growth.
Ten migao malweny kata KDF koro chano mar keto kuonde arita e gwenge mopogore opogore ma kweth njore osebedo ka monjo ahinya te kaunti ma Laikipia. Ka gilose romo e skul primar Mangarachi, jagoro mongirore migao malweny Patrick Mariru owacho ni keto kuonde arita makare en achiel kuom yore mag neno ni arita e kaunti no dok e wang'e. Maribu bende nomedo ni jolweny biro timo kare mar neno ni skunde mane olwar kaluwore gi monj mag njore kod jokuo dhok ochung' kendo chiwo thuolo ne jopuonjre mondo dhi nyime gi chenro mag somo. Hii dunia kuna mashule ambazo tumejenga na president alisema kwa sababu hii sehemu yote ilikuwa affected na maneno ya banditry. Lakini nataka kuhakikishia nyinyi wananchi ya kwamba ile commander in chief alisema hapa hizo mashule zote zitajengwa na zimeanza kujengwa. Alisema pia commander in chief ya kwamba hizi barabara za security zifunguliwe. Ndio hawa wanajeshi na polisi wanaweza kupita maneno ya security. Ninataka kuhakikishia from Monday timu moja itaanza pande ya Ronyek huko chini. Next week pande ya Ronyek ianze kukuja pande ingine ianze pande hii ya Karandi, ikikuja hivi zikutanie huko Kinamba. Ndio mabarabara zijengwe hapo. Tuliona rais amekuja hapa na zile kupitia kwako tumeona mashule 10. Ile mashule tulifanya wakati ule rais alikuja kufungua, tunashukuru. Wakati huu ndio mnaona ya kwamba na ndio tunashukuru rais kwa sababu tuko na security ya kutosha katika Laikipia County. Leo hii tuko na amani, tunalima, tunavuna chakula yetu. Hiyo si ni favor ya God? Tutaendelea kusema hakuna kitu imefanyika? Mimi pia niwaombe, vile tumeishi na upendo kama wakazi wa Laikipia County. Hii ni mazingira yetu, tutalinda miti. Lakini zaidi tutalinda amani yetu sisi wenyewe, tutalinda upendo yetu sisi wenyewe, na tutaendelea kulinda watoto wetu zaidi. Mana kamano pod wakuyo gi jodak ma Mombasa kaluwore gi masira mar nam kata mar kwang'o yie manotimore kamoro ni Chuda e seche mag piem nena piem mag nyisruok. To kata kamano nitie yie ma bende ne onimo ma ji adek pod ok oyudi gi thuoloni ka moko bende nyoseresi ji maromo 9. Wamedo timo mos ahinya kaluwore gi mano motimore ka okang' ma kamano nyomiyo koro ochungi chenro mag piem ma kamano ma bende nyedhi karumo. En gino masira manyotimore Chuda yo Mombasa ka koro bang' thuolo machuok ahinya bende wabro miyou ni to ang'o mosebedo katimore. Chenro mar reso oganda pod dhi nyime kotelnegi kod Kenya Navy, Kenya Coast Guards kaachiel gi mamoko ma bende temo mar neno kaka inyalo res jogo ma bende pod ok oyudi nyaka sani, ka ok ong'ere kata ibiro yudgi ka gingima kata ka samoro chunygi osea. Mano en gino ma bende pod waluonu kowuok Mombasa. Jofwambo marwa Joja oko ni kono kendo bro ketowa e ler e seche mabirogo kaluwore gi masira manotimoreno. En masira manotimore Chuda Mombasa. Kaluwore gi mano watemo luonu mondo mi wamiu mathoth ewi okang' ma bende sirikal osechope mar manyo jogo mapok noyudi. Ka wadhi nyime, en riwruok mar jotend din e gwenge ma Ukambani ojiwo oganda mondo riw lwedo mar konyo e gedo mar kar tiegruok mar The Advanced Institute of Science and Technology KAIS kotelnegi gi jadolo Timothy Ndambuki. Giwacho ni skul ma KAIS biro konyo oganda mathoth ka gikwayo jokanisa mondo bi kanyakla e ting'o malo ngima oganda. Nowacho ni gibiro tiyo kanyakla gi jopiny mar neno ni dongruok makare oneno. Gimedo ni KAIS nigi thuolo bende mar biro chiwo puonj ne rowere e wi yore makare mag siro ngima. We remain committed to supporting development initiatives like the KAIST University and the initiatives in Konza, in our community and in Kenya, recognizing that the success of the community will drive national development, innovation, and technological leadership. As an association, we pledge our support
to this initiative and acknowledge that it is a game changer in the 3 counties of the southeastern region. We will be keen to see it completed, and our church-based institutions will partner with the KATES for the benefit of the community and the country. Chenro mar manyo ringre ji adek mane ioniwa godo e kinde piem mar kwang'o yie e dho wath Machuda kata dho nam Machuda Water Sport Mombasa dhi nyime. Ten County ma Mombasa oro jolony moyiedhi kaka multi-agency team mane gi yiedhi 4 mondo mi otelnegi e chenro mar manyo ringre jogo ma nyaka sani piem mar kwang'o yie no osechungi. Joyce Oduor nigi ler mathoth. En masira mane otimore kar sa 12 odhiambo mar chieng' tich abich e kinde piem midendo ni Ocean Festival mane okelo kanyakla grube mopogore mane piem e kwang'o yie e dho nam Machuda Water Sports Mombasa. Masira makamano okelo buok maduong' ne jodak makono, ka koro gima duong' ma gidwa ng'eyo en ni to en ng'a mane ochano chenro mar piem mar kwang'o yie e dho nam kanyo. Vijana wetu wenye ndio wamepata hiyo ajali hapa to the water sports. So we just want to know the management, the safety zenye zilikuwa zimewekwa hapa, the safety measures zenye zilikuwa hapa hivi. And then we want to know the event ilikuwa imeorganizwa na nani? Hatujui mwenye alikuwa na hii mashindano ni nani. Hii mashindano ilikuwa imekuwa sponsored na nani? Hapa kulikuwa na tamasha inaendelea inaitwa Ocean Festival. So katika wale washindanaji kuna boti moja imeweza kuanguka, lakini naona wengi wameweza kutolewa ndani ya maji, lakini mpaka sasa tumeitisha orodha ya wale walikuwa wana participate katika haya mashindano ili tujue kama ni wote wametoka kama kuna wengine wamebaki. Ismael Onyango, achiel kuom jotugo mane oresi e kinde masirano, lero kaka ne ores ngimagi tok masira kitiyo kod tonde mane obanegi bang' yie nimo, kata kamano kuom hawi marach jomoko to ne okoresi. Boti ka capsize. Ku capsize I think nimepiga maji mi particularly. Kuna mtu amekuja kanishika, one of us alinishika, nikabidi nimehepa. There's an orange boat ya sports yenye imekuja kutusave. Wale watu wanatutupia kamba, mwingine anaitisha, mimi in particular wakati wamekuja nawaonyesha huyu hapa kuna mtu ana struggle haezi piga maji, then dereva wake anapiga boat anatanisha kichwa boat. Ile kambe natoka kwa grip ya yule mtu alikuwa anazama pale. Olero ni kinde mane piem ochakore ndalo ariyo mokadho, ne gin kod life jackets e yie mane gikwang' godo, kata kamano odiochieng' mane masirano timore life jackets ne onge. Last 2 days life jackets na kasia zimekuwa kwa boat all along. Leo training, leo mashindano, no life jacket katika hizo boat. So mlikuwa mna expect we are being rushed, let's get back to the boat tushindane. Life jacket lucky to enough kwamba ni Mungu tu ametusaidia first round tumesurvive. No one is coming to our rescue. Kaluore kod apisa makedo gi masiche mapoya e kaunti ma Mombasa, Ibrahim Basafa, japar kod 9 mane kwangi yieno ne oresi kendo moko kuom gi mane oyudo hinyruok oringodo e kar thieth ma Coast General. Tumeweza kuokoa watu 19 vizuri. Mmoja aka very critical na ndio naona hiyo ambulance ambayo iko hapo nyuma ilikuwa pale sasa anajaribu kufanywa ile life support, na wengine ni majeraha madogo watu tunasema ile first aid. 3 are missing so far. That is the number because tukimaliza kawaida sisi tunafanya kitu inaitwa assembly point. Tuna assemble alafu tuna count. So tukicount from the 22 we go 19, there were 3 who missing. Hotelo mopogore kotelnegi kod governor ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir ne ochopo e kar masirano mar Mombasa Water Sports kuma chenro mar manyo ringre ji adek podi dhi nyime. Gilero ni chenro mar menyo nyalo dhi mbele kuom thuolo mar seche 72 mabiro. As we speak right now, took on boats in from the Navy. We have a boat from the Kenya Coast Guard. We have a boat from Kenya Maritime Authority. We have Kenya Forestry Services, Kenya Wildlife Services, and equally the county government of Mombasa has deployed 4 rescue boats. And what is currently being done is the Navy has mapped out the relevant areas so that each boat can be able to take a certain segment. Organizing committee to suspend your operation, your mchezo
Leo ingekuwa siku ya kupatiana award, lakini tumesuspend yote. Na pia hii area operation yote hatutaki boti zingine zikue isipokuwa zile zinatafuta mwili. Boti zingine yote lazima tumeambiwa keep off from the area. Inaweza chukua muda mpaka hata 72 hours. Piemno masani korochungi midendo ni East African Ocean Festival ne onego rumo odiochieng' makinya chieng' Jumapil. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jang'wech mathiringi